Ndo pod dhi nyime nikech kane donjo ne chal gima niluwo lain achiel mar dhokne, to chal gima jopiny pod medo mi paro mang'eny kaka wach mar teng'o no. Koro penjo ma okwongo mopenji kani, to bende wan gi jotend jotelo ma ji oyiero kuonde misewuothegi ma gin joluo mag kuondego. Kuom ranyisi kidhi Uganda, be wan gi ji moyier kaka jood bura mane Uganda ma gin joluo? Anyalo wacho ni gima timo gi sani pok ne amiyo siasa paro ahinya, koro ne ok ang'iyo. Lakini nitie joluo mosebedo e telo kaka ji mang'eny ok ong'eyo, kata paro ni Obote jaluo ma Uganda. To kod gimachielo ma ji ok ong'eyo, ng'e piny mar Zanzibar, kane Zanzibar yudo ouru kowuok e lwedo mar Jo-Arabu, nitie joluo mane okonyo. Achiel kuom miluongo ni John Okelo. Joma nigi uwezo mar timo nonro nyalo ng'iyo. Iyudo ka liberation of Zanzibar was led by John Okelo. Koro apani nitie joluo mosemako telo e ngas mamalo, to kapar ka nitie mosebedo jatelo mar piny. To magi machielo ma ji sani to be yot mondo ji oriwre mondo wabed gi piny achiel. Tangono ni mano penjo mokalo. Kidhi ng'iyo mano bende ing'iyo na weche mag the political structure mar dhout luo gi. Wan political cultural structure marwa wan gi gimiluongo ni kership, kom mar ker, ma en chuny rieko mar oganda luo e yore mag kitwa gi timbewa. Ok ang'e ni ma bende yor gomba ka gi jogo kuonde midhiye bende en gima nitie? En gima nitie. En gima nitie. Gin giluonge nang'o? Iluonge ni ker. Giluonge ni ker bende? Ruoth. Kuonde moko giluonge ni ruoth. Okay. Koro chal gima pod in gi ting' mapek ahinya. Nitie gik moko mang'eny monego idhi fuonwa e nonro ma itimo. Ang'e ni otonglo to bende samoro jachendo, to kata kamano gi nyalo mar teko mar Jehova Nyasaye to ibiro nyalo. Nyasaye to giluongo nang'o kuondego? Jalor? Wiya wil gi Nyasaye nang'e, wiya wil awila kode. Obong'o koso? Obong'o. Wiya wil kode. Erokamano ahinya. Kaok kamano, Peter, wach mar buge kinyalo weyo godo jokanyanam kawuono. Ang'e ni puro loso thuolo mamoko bang' kisetimo nonro makoro jing'. Katieko ago erokamano Victor kuom thuolo mimiya mar wuoyo kod joluo onagi. Katieko anyalo wacho an gik moko ang'wen. Gimokwongo en riwruok mar joluo, nikech ji osepenja ni be nyalo bedo kod riwruok. Kaka nasewacho, riwruok e kind loso nyasi kanyakla, riwruok e kind be inyal kete thum ma ji nyalo ngolo e timo Kenya kamano pinje moko te. Gimachielo ma ipenja en mar siasa, mapani mar ohinga, the Luo nation, ni be is it possible to politically unite the Luo? Aparo ni mano ohinga to nyaka wache nikech en wach ma awinjo mang'eny. Mara anyalo wacho ni be joluo man e tich kata man e siwanda mag wuoth kata travel companies, bende unyalo loso cultural tour packages ma jaluo ma Migori dhi machopo Bungu Pakwach mondo wabed ni wanyalo bridge the gap of information ma exist. Namba 2 en chieng' machielo kayudo nafas kae kata Ramogi TV, agombe mondo anyis joluo, nikech nitie Acholi, nitie Alur, nitie Anyua, kaso nitie Luo Kenya, kaso blanket to te iluongo ni Luo. Ang'o momiyo magi joluo to blanket maduong' cha be Luo? Nitie confusion kanyo mosepenja. Chieng' moro ka ayudo nafas ka Ruoth oritowa e radio kata e wang' lich nyalo bedo maber, agombo mondo I illustrate diagrammatically kaka tudruok bedo momiyo wan gi Anyua, Acholi, Alur, Sheluk, kasto wan gi Luo, and then the whole blanket is Luo. Koro nitie Luo malo, to nitie Shiluk gi diere ka, plus Luo ma Kenya. Ang'o makelo ma? Machielo namba 3 en napenjo ni rech mar ngege en rech ma chiemo wahero. To ngege ni en nying mar Bantu. Ka nitie jaluo ma ong'e dholuo
matut wanyisa ni ngege en ang'o gi dholuo kapok nwakawo nying mar Bantu. To wach mogik, nitie jaduong' moro naromo godo Usenge nonyisa ni ngege mochamo ni nyinge hie to ken ngege. Koro ong'eyo nyisa ni ngege nikech ngege en dho jamua. Koro dholuo matie ngege en ang'o. Okay. To mogik kabisa, point number 4. Kaka nasewacho, mae omuom magoli ofukona. Ji penjo ni to be in gi sponsorship. Jomoko penjo ni company ni ano kaduong' miwa tich. Magi matimo kenda gi omuom magoli huka, to amor mar time nikech omiya thuolo mar ng'eyo gima an, kendo omiya thuolo mar puonjo joluo gima gin. Koro morna en ni to gin joluo adi mapuonjo. Kech katiyo go omuom tapuonjo joluo 2, to katiyo gi omuom tapuonjo joluo 1,000,000. Nitie pogruok. Kipuonjo ji mang'eny imor nikech information miyudo ni ochopo ne ji mang'eny. Koro ka ji nyalo manyo kuonde ma video na nitie e YouTube, iluongo ni KP Travels. K en Kogot, P en Peter, koro ang'ado ni KP, kaso Travels en dho ngere iluongo ni wuok. Kinyalo dhi e YouTube channel na, tine video na mag joluo te, kendo mapod abro medo. Nyalo bedo gima ber, to in kaka nawacho an gi responsibility, ting' mar manyo information ni. Joluo nigi ting' mar yudo information ni, mar meda information ka gin gimoro ma ging'eyo, to gi mar keyo information ni ochop ne joluo mang'eny. Koro mano ema anyalo wacho kati. Kama na wach mangima mokalo nyako na moji wangu. Musa Juma Pado manowero godo chal mar weche e piny Sudan kane pok opoge e Sudan gi South Sudan. Dr. Riek Machar kane otemo pimo oganda luo moko bende nodak e pinyno mar South Sudan machon iluongo ni Sudan kane pok gidhi referendum mane opogo piny e diere ma Sudan mamalo nodong' kaka en ni Sudan mamwalo notice ni nying ma South Sudan yande ka higa mokalo ne giloko sa margi. Ng'eni nyocha wantiere gima waluongo ni time zone machal kodgi. Sani South Sudan kocha aparo ni en saa 2:45.